Nyakorom John dakika skadapago chiko tok sadek marokinyi machiegni ma entwak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono wadmulo sekta mano mochung'ne weche mag somo e pacho kahinya nyaka luore kod midhiero ma bende jopuonje mag skunde mag sekondar ma adundo osebedo ka kadhe. Mano kanyalo teri chien Nyakorom Gajuanga chien tarik 13 mano mar dwe mar abich mano mar higani jopuonje mago mag skunde mag sekondar ma adundo nochaka ng'anyo margi ka bende giseyo duol mochung'ne ndiko jopuonje e tich mano TSC kaluore kod midhiero mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Achiel kuomgi nene orak ma bende giwacho ni nokomigi orak mongirore mong'ere gi dho ngere kaka permanent. Kata kamano TSC rom kanyo chien tarik 22 mano mar dwe mar abich mar higani bende nooro ne jopuonje mana ng'anyo mago mag interns mago mag JSS ne ornegi barupe mago mag mar mondo mi ginyis gimomiyo ne gidhi e ng'anyo maket kod ma kuom jopuonje Nyakorom Gajuanga 10,348 mag JSS mane ng'anyo mano jopuonje 9,666 kende ema nondiko ne TSC barua mar nyiso TSC ginero mamiyo ging'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Omiyo nanno kanyo barua mabende nondiko kod TSC ne jopuonje madirom kanyo 742. TSC nooro ne jopuonje 742 barupe mar chungo gi e tich wira ka giseyo gi nok gindiko ne gi barua kaluore gi nero mamiyo gi ng'anyo. Omiyo kiny makawuono mane thor wach mabende odoro lose kotenore kod midhiero makoni kod kocha mabende jopuonje mag JSS osebedo ka kadhe chakre ne tam mano mar 2 chakre. Okiny makawuono bende abiro bedo karwako pachi Nyakorom Gajuanga yoronwa pachi kotenore kod thor wach montiere godo le mago mago timacho karede ka 600 mbui mago mag Uganda bende wabiro ni achiel kachiel. Adhi bedo gi welo mopogore opogore Nyakorom Gajuanga. Mokwongo adhi bedo gi wendo mong'ere kaka Opolo Kopolo menja goro mano makupet mano bade ma county ma Kilifi. Kopogore gi Opolo Kopolo Nyakorom Gajuanga mudadhi bedo gi Zablo na Wange ma bende en jagoro mano mar riwruok mar jopuonje mar kupet mano mantiere e bade ma Kisumo. Omiyo arwaki mar mondo ibed kodwa machiegni e twak makama. Gisani adhi county ma Kilifi arwak kanyo Opolo Kopolo ma bende en jalup jagoro mar kupet mane county mano ma Kilifi. Kinyamna winjo wa hamusi ni misawa county ma Kilifi uchionade. Erokamana ahinya jorit country ma Kilifi wachio maber kod waneno ka jopuonj ma kawuono oseyudo nafas mag donjo e tijegi ma pod wan go gi chandruok gin mag jo junior school. Koro jopuonj wachio maber lakini kore machielo kocha cha bende wan gi chandruok mar jopuonj wa momi barupe mar mondo riembgi e tich. Erokamano ahinya japuonj. Bende awinjo nakram na kaka pachi kaluore kod ng'anyo mag jopuonj mag JSS. Dikech wang' ni jopuonje mago mag JSS nosechungo ng'anyo margi kata kamano TSC ne dwaro mar mondo mi gindik barupe gimomiyo ne gi ng'anyo. Iwinjo kanyo kaluore gi TSC mana jopuonje mag JSS 9,666 kende ewi jopuonje 10,348 kende ema nondiko barupe makamano manyiso ni jopuonje 742 sani koro noseyudo barupe makoro ithicho gi godo oko e tich. Anyumana pachi kotenore kod mano mondi. Gima chando ahinya nikech kane jopuonj mag junior school ochako ng'anyo ne giwacho ayanga gik manomiyo gi ng'anyo kaluore gi kot mane gidhiye. Ne nitiere weche mane kot ong'ado ni nyaka mondo tim ne jopuonj go nikech number 1 ne kot owacho ni mondo ndik jopuonj go e tich ma ongirore mwaluongo ni permanent and pensionable. Ne kot owacho ni internship ok en legal ne jopuonj mosetieko university mobedo registered gi TSC. Number 2 kot ne wacho ni mondo jopuonj gi nikech nondik gi e tok chik gibed compensated pesa gi mane osemigi mano nengore obed ni imiyogi kuom ndalo mane gisetiye. Omiyo jopuonj kanowuok kodhi e ng'anyo ne gidhi ka gin gi direct information gi gima ne gidwaro kendo ne giyange e media te ne giwacho gik mane gidwaro
kamora mora ne giwacho gik mane gidwaro. Kaka union wabedo piny kano TSC osendiko ne gi barua. Union wa kokalo kuom jagoro marwa jatendwa Kelo Mistori ne obedo piny gi jotend junior secondary school gi blessings mar TSC ma giwinjore ni barupe duto mane ondik ne jogi mane ondik ne jopuonj kuom dhi ng'anyo nonengore gol oko kaso jogi odok e school unconditionally. Wabedo surprise ka kendo wachako waneno ka TSC chako ndiko ne jogi barupe mar riembogi e tich nikech ne ok girespond e barupe mane onengore bed ni iweyo unconditionally. So wachno pod chandowa nyaka sani. En gima nyiso ni onge ratiro, onge winjruok maber, onge honesty e kind parties ma are in charge of education. So in Kilifi County ok wamor gi wachni, ok wamor nikech ondik ne gi barua nikech ne ok girespond. Wan wanyiso jopuonj ni kik girespond nikech kaluwore gi kaka ne wawinjore gi TSC ne onengore jopuonj odog e tich unconditionally. Erokamano ahinya Opolo mana kar dhogi kanyo bende madwaro mar mondo mi walosi nikech mar mondo mi jopuonje mago mag JSS odog e tich. Ne en romo ma bende nobede kanyo gi jopuonje mag JSS, duol kata mana riwruok mar KUPPET kanyakla kod duol mandiko jopuonje tich mano mar TSC. Mambende KUPPET gi jopuonje mag JSS noyiere mar mondo mi TSC o withdraw kata mana othich oko barupe makamago mambende na gidwaro ne gindiki. Akeni koro chopo nade ma koro jopuonje mano kondiko barupe mano maromo 742 koro ndike tich. Akeni bende TSC bende nosegolo gimomiyo koso nang'o. Achako kodi Opolo kapok adhi e kaunti ma Kisumu. Kane watemo nono gimomiyo jogi ondikne gi barua to ne wayudo nikech winjruokwa mar KUPPET to gi jopuonj mag JSS gi TSC ne ni jogi nonengore odog e tich chieng' wuok tich juma mokalo. Ne nitie retooling mane timore mano onego bed ni gi attend. Kane atemo nono nyoro katemo wuoyo gi directors mag TSC katemo wuoyo gi groups mar in charge to ne gimiya information ni nitiere jopuonj manodok e retooling kaka ne winjruok obedo. Kaso be ochako ginyisa ni nitiere jopuonj mane ok odok chieng' wuok tich sama ne retooling chakore. Koro jopuonj mane ok odok gi ema nondikne gi barua mar iwacho ni ne gitamore winjruok koro ne ok gidok e tich. Lakini nayudo ka nitiere jopuonj mane odhi e retooling ma bende nomi barua no. Nitie joma ne ok odhi e retooling mane otamore dok e tich completely mag JSS. Jogo ni odhi oko mar winjruok. Onge kaka inyal timne wachgi nikech winjruok ka josewinjore to nego relo. Lakini nitiere jopuonj momi barupe mane odok e retooling kaka ne winjruok obedo. Kana wuoyo gi one of the directors to nyisa ni head of institutions maggi emane oko submit return ni jogo ne nie retooling nikech ne giwacho ni onego ne gi report ne HOI ma en jotend jopuonj mar skunde nonego gi report ne gi school koka gidhi e retooling. Koro cases gi wasechako fuatilia through our union mondo walosi yo maginyalo barupe gigo inyalo gol go oko. Lakini jok mane ok odhi e retooling completely gine minyiso wani ne gikiuka winjruok mar dok e tich ma waluongo ni return to work formula mane obedo sign gi KUPPET kod JSS. Erokamano ahinya Opolo. Kopogore gi Opolo nyakwarom Gajwanga bende antiere ka gi Zablon Awange ma bende en jagoro mar KUPPET e kaunti mano ma Kisumu. Japuonje harwaki ni machiegni higeno mara ni Kisumu ochiew e yo makare. In bende Zablon kiwinja abiro bedo mana ka penjo mano motenre kod jopuonj mago mag skunde mag sekondar ma Adundo maromo 742 manyaka sani duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC othicho oko e tich. Zablon kinyamna mna winja anyalo mna ruwa ketwak. Zablon mna kinyalo mna winja nikichwa tudre kodi yor lony manyasani mano mar Zoom. Koro ntiere mute gi unmute. Koro nyalo mana yawo microphone. Erokamano ahinya. Awinji pachi kotenre kod thor wach makama.
Erokamano Sharon. Wach mar junior secondary school ni en gima iluongo ni crisis gi dongere. Wan gi issues monego bed ni wa address kaka jo union, jo JSS nigi issues monego bed ni gi address, sirikal bende onego bed ni timo part gi. To jo JSS gi nosebet ka dhi e ng'anyo. Ng'anyo gidwaro ni kik gitiek higni 2 nikech mano en contrary to the legislation kata laws mane doho duoko kowacho ni internship mar higni 2 no kata internship kende be en against the law. Koro wan kaka union wang'eyo ni magi gin members kwa nikech gin e junior secondary to wan as per the demarcation wan gi gimiluongo ni jo secondary duto gi jo post primary mago jo Kuppet. Wang'eyo maber ni jo intern pok odonjo e union yote nikech gin pod kondik gima e yo makare. Gin pod iluongo gi ni interns to wang'eyo ni sirikal nondiko jomoko miluongo ni PNP e JSS. PNP ni higa mokalo cha nondik ji 8,000 ma Kisumu ka wan gi ji 231. Koro wasebet kwa kedo nigi wasebet kwa wuoyo kokalo bote to maduong' mar Kuppet miluongo ni National Office hotel nigi jagoro maduong' miluongo ni Yakelo Misori. Wasendiko barua ni jo TSC mondo absorb jogi. Waseketero petition nyaka e od bura e parliament mondo jogi obed absorbed. To kata kamano nitie chandruok kata midhiero ma jo JSS ni godo. Koro midhiero maduong' en ni pesa michulogi omo michulogi 17,000 no ok nyal romo dwachgi nikech ging'ado gi nyaka gimiluongo ni tax ushuru ging'ado kanyo to gionge cover mar medical to gionge right mar join union yote. Koro kane wasign return to work formula ne onego bed ni koro wechegi koro iketo kando mondo jo JSS jopuonj JSS one kaka onyalo duogo e skul mondo otiegi nyithindogi osemis a lot. Gisebet ka gibedo gi shida mang'eny. Nyithindo monego bed ni tiego manie klas 7 gi jo klas 8 sani onego bed ni wakikre mondo nyithindo gi e klas 9. Kata kamano ne nitie ywaruok moro jotende JSS moko nowacho ni return to work formula mane wandiko no ok en null and void mondo gin gi tiyo kaka independent body. Gidwaro ni giyaw union margi kata gichak union margi manyalo kedo ni weche mek jo JSS. Koro ne nitie ywaruok maro kamano to kata kamano jo JSS moko nowinjo. Onego wang'e ni seche mantiere gimiluongo ni demonstration kata ng'anyo ji duto ok dhi ga ng'anyo. Nitie jomoko nyalo ga tiyo gi excuse ma ng'anyo no mondo odong' e ot mondo odhi otim tijegi kata timo handagi. Koro seche ma gidhi e ng'anyo no to nitie kaka onego bed ni koro wabet piny wandiko ni ka ng'anyo orumo kaka lakteche norumo wandiko return to work formula. Gin gionge recognition agreement jo JSS go. Koro nok ginyal dhi ni koro gidhi kendgi duogo e skul. Nondik nigi oboke mo nyisgi ni show cause why. Ginyis kama gintie kata gimomiyo ok ibiro e skul. Wan kaka jo union wuoyo gi jo telo jo human resource gi jo county directors at the branch level to kata malo kuro e TSC union marwa be nowuoyo jo TSC. Nowachi ni wechego ok bi dhi ng'e. Ibiro ng'i kaka koro inyalo konygi mondo gidoge e skul gipuonji. Nwadwaro kendo ni pesa mabunge keto ni dwaro ndik godo jo permanent and pensionable kik undik mana ji 26,000 kaka ni dwaro ndikni. Wadwaro no jogi obed absorbed okaw gi te 46,000 ema gin jo intern man oko te to ema nigi midhiero malich ma ok ginyal tiego nyithindo e yo malong'o nikech midhiero go kochako gi wach mar ndiko e yo mar permanent and pensionable. Koro pod wanie petition to giyie jo JSS be noyie ni ginyalo weyo ng'anyo no ka girito Julai mondo wane ka inyalo ndiki gi tich. Wabende kaka union nikech wang'eyo ni magi e jowa wasebet kwa kedo nigi waseyawo gimiluongo ni diplomacy gi TSC gi sirikal waseyawo diplomacy gi bunge. Grupe manya awinjo ni gibedo dismissed to kata ni ok bende gi tich no mago awaneno ni en yo ma TSC temo godo buogo godo jo JSS. Though wayie ni nitie individual cases moko man gi issues to korka demonstration kata ng'anyo en covered a constitution
en right en ratiro mar japuonjo yote nyalo dhi e ng'anyo ka issues ne are not addressed. Erokamano ahinya. Wange kapok adhi kaunti ma Kilifi mar mondo mi atudra go Opolo. Koro chal nade nikech kata mana jopuonje mano madirom 9,606 ma bende ne okoro iwacho ni jopuonje baka mago wacho ni ne nondiko show cause letters. Pod antiere awange mana kinyalo winja. Mana ka pod antiere rawange kanyo. Jopuonje madirom 9,606 ma bende koro sani koro wacho ni nondik kata mana nochiwo show cause letters. Ginto koro winjruok nane kanye Kuppet gi TSC nosendike gi orak mongirore koso? Wan kaka Kuppet wadwaro nwa cover jo JSS te, particularly jo intern manodhi iluongo ni e ng'anyo no. To show cause letters nondik nigi kokal through the human resource gi jo county director boro ni HOI en head of institution mano kuonde magintie. To remember ne nitie ywaruok kati ya jok miluongo ni moguls gi JSS luongre ni moguls gi HOI kuonde magintie. Koro ok wanyal rule out malis kuonde moko mayudo ka wasetemo cover gi kata gibende ne gitimo part gi to HOI otero nyinge ni ng'ani nokti kata ng'ani ne ng'anyo. Koro nitie moko mwangi wacho ni gin malicious letters. Magi wan kaka jo union wadwaro ni ong'wone negi mondo owegi nikech ne gitimo gima ne dwarre e right mar katiba oyien ji ng'anyo. Kata ka de bedi ni ne gionge right mabede union to nego bedi ni wang'iyo ni makosa notimre mokwongo kane jogi okawo bondi gi internship. Magi gin graduates mosesomo mosetiegre boyudo power to read and write. Onge kaka wanyalo kawo ng'at mosesomo boseyudo degree ni pod wakete no dhi intern en tam manitiyo godo komand lakteche nitie mane itero ni un kusetieko mbalariany to koro dhi med tiegri mondo itim ang'o mondo yud practical experience. Onge practical experience ma JSS kata mogul yudo kobiro puonjo kae nikech nosetimo gimiluongo ni teaching practice. Deber ka de TSC tiyo gi tam mane gichako godo 2010 gi 2011 mano ndik jopuonj mokwongo kaka contract luongi ni contract teachers no koluongi ni intern moti godo sani ni en gin language marach to emomiyo doho be nyowacho ni gimotimre ni ok ber. Koro ene hatua yoyote ma TSC mendelea kawo kuom jo intern is not appropriate. Wadwaro nwa be a discussion table ka liwete waler ma onge cards moko mopand e bwo mesa. Erokamano ahinya. Opolo arwa kitu akintire kaunti ma Kilifi discussion mabende koro japuonja wange koro wacho nikech wange ni jopuonje mago mag JSS mago mag interns gionge kod riwruok moro amora kana jogo eko mabende kedo negi. Penjo en ni ng'a biro bedo ka kedo ne jopuonje makamage mar mondo mi giyud chal mar tich makare mano kumoro amora mabende gintiere kanyakla kod mago maromo 742 mabende koro nodhi choko e tich. Ng'a biro bedo ka kedo negi koro? Mano penjo maduong'. Erokamano. Ago erokamano ne waromo gi jaduong' Awange, a good friend of mine from Kisumu now. Number one, internship and gimitimo ma is not permanent. And teach mondikie for just a period like maybe nyalo bedo igachiel like kaka magwa gi ne hotel talk chick igariyo. Kwa hivyo intern oken teach. Internship en kama pod imedo tiegori mondo king'e mang'eny e tich ma idhi timo kondiki. Jok makamago onge union nikech ok inyal keto ne union nikech bang' higa achiel to owuok kanyo odhi e tich machielo. Jok minyalo miyo union gin jok ma mosebedo on permanent. Kaka sani koro wan gi jopuonj ma on permanent ma puonjo junior school. Jok makamago ni e union. Good number of them Kilifi County wan gi 238 mani e union mar Kuppet. Kuom mano interns gin jok monego bed ni idhi e tich to bang' higa achiel itruak e tich. In fact, en against the law mondo mi gibed intern e secondary ka gise graduate. Nikech jopuonj wabedo ka intern e sama dhi timo teaching practice
year 3 ni universities moko year 4 kitieko year 3 onego idhi e year 4 tidhi teaching practice eka mano kiluongi ni intern. En kaka wange wacho jogi ok gin onego bed gi intern, to onego bed ni ondikgi on contract for 1 year kaso gibedo confirm. Jok ma kamagi onge union manyalo fight negi. Emomiyo wan kaka union mar Kuppet, nikech wang'eyo ni jogi gin jo secondary. Jogi no dhi e university, gin gi degree, bang' kondikgi on permanent and pensionable, gibiro bedo members wa mag Kuppet. Emomiyo ineno ka wan kaka jo Kuppet ok wanyal wegi oko nikech gin jopuonj wetewa. Koro wa fight negi ok ni by law. Onge law mobile wa mondo wa fight negi. Lakini wa fight negi because of the goodwill we are having for them. Nikech wang'eyo ni kato bedo ni ok gin members wa kawuono, so in the next few years, ka gibedo confirmed in the next few months, then they will be members mag Kuppet. So gionge union, onge ng'at manyalo wacho ni nyalo fight negi. In fact, kata jok maluongore ni spokesperson maggi, kata jok maluongore ni secretary general maggi, onge kama noyiere. Nitiere ng'ato nyalo wuok Nairobi owacho ni en secretary general mar jogi, ng'ato nyalo wuok Kilifi bende wacho ni en secretary general mar jogi, nikech gionge gi format mar yiero ma ginyalo wacho ni noyier ng'ani kaka jatendwa. Jok mowuok agina giwuok on individual basis. So by law, onge law mo recognize them ni gin jotend jo junior secondary school my are interns. Koro wan kaka union wakao jogi kaka nyithindwa, wakao jogi kaka jogewa nikech wang'eyo ni gin graduates. In the next few years wabiro bedo kodgi ka ondikgi on permanent and pensionable. Emomiyo ineno ka koro Kuppet biro mondo fight negi. Aparo ni mano winjore yo makare. Kata ka aneno ka jopiny bende hum ni nang'o mini TSC ka okang' ma kamano mana ka gisechungo ng'anyo nikech ang'e ni shokos letters kata mana barupe mag thichogi ok e tich. Ne giyudo mana bang' thuolo mar ndalo 2 bang' chungo ng'anyo margi. Emomiyo ni nitiere moko kuom jopiny ma bende penjo ni dak no thichgi oko ka pod gi ng'anyo. Opolo. Igeni sama ji owuok modhi fight for their rights, ng'anyo en right mar ng'ato ma ondike constitution. To sama ne jogi owuok odhi ng'anyo, ne gin gi gik mane giwacho mane chandogi e wachgi mar ng'anyo. Number 2, ingeni ma en life mar nyithindo. Beside neno joka ka street ka ng'anyo kacha, nitiere nyithindo manie classroom madwaro jogi. So ok inyal tiyo kod nguvu e riembo gi tich kata ni dwa goyogi, kaso nyithindo mane classroom dhi hinyore, kaso ibiro wadhi lose a whole generation. Ma already we are losing because the kind of learning in JSS ok en learning makare. Ok en somo makare. Koro wa lose already nyithindo e JSS. Kaso idwa chak ikelo nguvu. Ni koro anatek ng'ani betek. Jogi ni e street wambo watek, wan sirikal watek. Koro wadwa ni mondo wariemb gi e tich. Kaso samise riembo gi e tich no, jogi gin ji 46,000. Nyithindo manie lwet jogi, ng'a idhi ndiko kendo madhi konyogi. To jok midhi ndiko go bende gidhi yie mondo gimbe gichak gikale chandruok ma jogi micho kale. So odhi bedo ng'anyo ka ng'anyo kuom ng'anyo. Emomiyo ber ka wariyore to wakonyo kapok gini okethore. Emomiyo ineno ka union noriyore odhi okoni we watem waduok gi e klas mondo gikony nyithindo. TSC bende by goodwill nowinjore ni sawa ka giyie ni gidok to wan bende watimo kama. Koro winjruok mar TSC ma ochung' ne jopuonj gi union to gi joge jok mane odhi represent jogi, onengore ng'ato ka ng'ato o agree kaso otim kaka winjruok no bedo. Union nomi mandate mondo o mediate act as a mediator. Union notimo kaka ne onego tim. Winjruok mar union gi jo JSS miluongo ni moguls nonengore bed ni moguls te bende timo kaka union okwayo gi mondo gitim. To TSC bende kaka nonyiso union ni odhi owuok kodgi to ka giwinjore to gitimo kama. TSC bende onego tim gik mane owacho ni gitim. Koro ng'at moketho moko dhi kaka chik kaka winjruok nobedo to nyalo ting'o msalape. Ka TSC oketho winjruok manobedo to TSC oting'o msalape. Ka moguls bende oketho winjruok mane wabedo godo kodgi to gin bende jomoketho go ting'o msalapgi.
Erokamano ahinya. Japuonj wange karwa kitwak kama bende wang'e ni achiel nade mopogore opogore jopuonje mago mag skunde mag sekondar ma adundo osebedo ka kadhe. Kata mana nye jopuonjre chakre ne giyaw tam mar 2. Wang'e ni jopuonjre makamagi ok osebedo ka yudo somo e yo makare. Ateri chien e dwe mokwongo mano mar higani kama na TSC ne osingo ni biro ndiko e tich jopuonje madirom 26,000. Nyaka sani wach makaman mane higani e dwe mokwongo mano mar higani. Waneno kanyo National Assembly kata mana od bura maduong' ma pachoka bende nonyisogi mar mondo mi koro gibed absorbed kata mana ndik gi tich e dwe mar 7. Wang'e ni wantiere e dwe mar 6. Akeni ma bende nyalore. Zablon mana kinyalo chaki erokamano ahinya. Yeah. Koro sirikal no medo higa ma jogi timo contract. No watemo kedo nigi higa mokalo to kata ker wuon nodonje bo wacho ni nyaka jogi dhi higa higni 2 mag internship. Wa expect ni sani budget idhi som pesa ibiro ket kata biro bedo allocated mandiko jopuonj midhi ndikigi ok gin jopuonj moromo. Ja-intern nyaka wayie ni ja-intern nye konyo seche manye waonge omuom. Ne giyie kawo pesa mathin to ne giyie kawo pesa no kuom higa achiel. Nyaka doho nyobiro bo konyogi bo wacho ni higni 2 en against the rule kata higa achiel chabe osiasa against the rule. Koro TSC kawacho ni onge pesa nyugi manodong' ne en petition parliament ba wase petition parliament. Sani koro budget idhi som jogi inyalo ndik te the year 2024 kai dwe mar 7 ka sirikal oketo pesa magine nikech seche makoro ne benu wawuoyo kaka inyalo medo muom to wabiro gi other issues kani jomoko riembo inyalo riembo ji tich nade kanyo to TSC is not fair. Ok inyal riembo ng'ato tich kwa ng'eyo ni jopuonj mantie kanyo go were not enough. Guarantee be onge ni ng'ama biro mana kaka jaduong' Opolo ma Kidisho osewacho ni biro yie gi terms mixed slavery ma TSC gi sirikal oseketo godo jomogol kata jopuonj JSS ma secondary madundo. Wawacho kendo wanuoyo ni pesa oket kando mar ndiko jopuonj permanent and pensionable dwe mar 7 ni. Sani na dwe mar 6 temo miyo moguls be kata ka debed ni seche moko nyok gidwa weyo ng'anyo ne giwacho ni warit mondi nyaka dwe mar 7 mondo wane. Koro seche ma TSC buogo jo JSS moko gi dismissal ni we are saying it is being done in bad faith. Onego barupe go obed withdrawn nikech a show cause why enena gi barua moro makata union nyalo defend to nyawa se defend okeni makosa malich mane otim ka japuonj nyalo wacho ni odhi e ng'anyo to keta kamano in counties ne duong' wang'iyo jok mane ng'anyo nok wanya wacho ni jo JSS te ne ng'anyo seche moko ne nitie moko ne ng'anyo kaka Kisumu kae naneno ka ging'anyo pa sub county kasa nyaka cho ng'anyo this Monday next week iyudo ka Kisumu East ng'anyo the following week and then every Monday iyudo Kisumu West ng'anyo kata Central then Seme kata Muhoroni. Mano kaka ne timre mano nyiso ni jomoguls moko ne dok ga puonjo mano be kaka laktache timo laktache seche mang'anyo ok ginyal abandon hospital te moko nyaka dog batitich. Koro wawacho in good faith sirikal omany pesa sani wane a moment mar financial budget mitimo kae ema wanyalo tengo pesa maiketo mindiko godo jopuonj 20,046 gi kik waketi ni wandiko gi 20,046 kende mondo modong' koro wamanye reason mondo wagolgi. It's true ni jogi onge union en adier kendo ni jogi opoko ndik gi sirikal to en adier nok wanyal chuno TSC ndik gi ka TSC onge pesa emomiyo as a union waluwo other channels mar advocating for the government sirikal oket pesa mandiko gi nikech wawacho kendo wanuoyo ni CBC ni otek ka onge pesa particularly seche makoro wadhi e klas 9. Remember ni sani wan jo klas 8 mok dhi timo penj. The fact nok dhi timo penj nyalo miyo ji paro ni koro onge crisis nikech onge measurement mibiro tim mibiro ng'e ni ng'ane okadho kata skundi ni okadho nikech jogi ne jopuonj gi ong'anyo. Mar 2 ne ni TSC kane ndiko jo JSS ne gikawo okang' moro mopogre ne giteto jo JSS mang'eny de nodok thuchegi ng'eny gi nondik thuchegi makata ka seche makoro ging'anyo to nyithindgi kata nyithi gweng' ema dhi hinyre
Koro ne giseng'eyo ni crisis nitie JSS employment. Ma JSS employment opogore gi employment manotim gi senior secondary kata manotim gi primary junior. E primary junior nikawo jopuonj ma P1 tindiko kata Kisumu kae, kosendiki Kisumu to posting iposti Homa Bay kata iposti Siaya. Same gi secondary to ne en school manigi vacancy mane ng'iyo ga senior secondary. To korka JSS to jogi duto ng'eny gi noduoki ba giduok e gwenge gi. Maseche makoro ka jopuonj dwaro hinyo nyithindo to giparo diriyo nikech gineno ni magi gi nyithindo ma ging'eyo either estate kata rural size kata boma dala kucha iyudo ni puonje e gweng'. Koro wawacho ni ka TSC wan kaka union issues mar dismissal no pok wayudo. To dismissal be e union kai kata puonj kai ok nyal timatima gi dhok ni ng'ati riembo tich gi dhok. Erokamano ahinya. Ang'ini mane chal mar wach ma bende biro bedo kwa ng'iyo machiegni ka bende odiochieng' ma kinya korom gajwang' par ni budget ibiro bedo ka isomo ayanga. Ka ng'iyo budget estimates karamna pok mar omenda mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 ano ka duol kata duol mochung' ne ndiko jopuonje mano mar TSC bende no chiwne pok mano mar omenda makore lach. Iwinjo kanyo ni siling bilion 358.21. Penjo ne bende jopuonje makamagi ibiro bedo kimiyo orak mongirore. Ang'ino polo abiro bedo ka winjo duondi kapok awinjo pachi kotendre gi mano nyakorom gajwang' adhi ne county mano ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach. Alia Beach kinyalo mana winja amosi ni misawa Homa Bay uchiyo nade to bende ang'ini dwaro loso kotendre kod thor wach mar okinyi ma kawuono ponono kin gi jonyuol kata stakeholders e migomo chung' weche mag somo. Abich. Erokamano nya Sharon, wabira chiel kawuok e boma ma Homa Bay kandi kendo mana ka wacho endo wabago twak kalore kod mara wach ng'iyo Ramogi TV piny ma kawuono kwang'iyo ywak kata pek ma jopuonj mag junior secondary school osebedo gi pacho kendo wang'eni county Homa Bay ka en achiel kuom counties ma jopuonj mag JSS osebedo ka bayo ng'anyo magi ka gisundo mondo mi piny owacho kokalo duol ma ochuno ndiko jopuonj tich pacho ka ni TSC ondege yo ma ongirore kendo ne ng'anyo ma bende oserocho mokalo chenro mag somo e skunde kata ne jopuonjre go eko ma somo e skunde mag junior secondary pacho ka endi en mor na kunye ma kawuono mar bedo kod achiel kuom jopuonj mag JSS moda winjo kowuok kuom gi to gin pek mage magiseneno to bende waseneno ka sirikal sani koro chiwo kokalo duol mar TSC nitie jopuonj ma osegol e tich ka moko bende osemi barupe mondo mi gichiwane ler malong'o gimomiyo ok gisebedo ka gidhi e tich kalure kod ng'anyo mane gidhigo nyime ka gisundo mondo mi ndik tich e yo ma ongirore ka ma osekelo rochruok e sekta mar somo anyote somo mar JSS ma bende jopuonj mathoth mokalo mag JSS osebedo ka ng'ur ni osara mimiyogi e yor kojolo mane ondikgi ok oromo kendo gidwa ni mondo me sirikal kokalo duol ma ndiko jopuonj tich e pacho ka endi omigi barupe mayango gi tich e yo ma ongirore mondo mi chenro mag timo mag puonje e skunde mag JSS kik bed kod rochruok mopor kod japuonj mar JSS man go ka bende wabiro go mbaka kod jonyuol kaachiel kod jolony e sekta mar somo mondo wang'e to midhiero omako jopuonj mag JSS e pacho ka endi ere okenge mondo bed ni keto matiko gi chutho. Japuonj abiro chako kod achiel kachiel gi nyingi tinyiswa ni un achiel kuom jopuonj mag JSS Homa Bay kendo un achiel kuom jogo eko manosebedo ka bawo ng'anyo mar ka gisundo mondo mi ndik tich e yo mongirore. Be nyaka sani endi sirikal osechopo dwaro ma un go to waneno ka nitie moko mathoth mayudo barupe mondo mi gichiwane ler gimomiyo gisebedo kok gidhi e tich e county Homa Bay kaendi be nitie jokanyo magu moseyudo barupe makamagi eki. An nyinga en Felix Okoth, ajapuonj JSS ma Homa Bay County. En wach malit sama wuoyo topic ni mirima maka mang'eny nikech bang' graduate igni mang'eny chien kacha higa mar 2014 nyaka kawuono pod achalo japuonj kojolo ni mara sirikal odago timo singo mane waketo kodgi ka wachako. An asebedo senior mogul ma hika mar 2 to kendo en wach malit ni jowa mane jonyuol gi ouso dhok ouso diek dalo dong' nono kawuono barupe mano migi mag bedo e JSS omak kuomgi ni mara ne giobey court order mawacho ni JSS en illegal. Kawuono wan gi jowa mang'eny ma oseyudo barua kaka nunene TV olandi en gima dier kendo manie ground ni jowa mang'eny mano miso course letters ochako mi barua machielo magolo gi e tich mawacho ni koro they are no longer teachers in this republic. En wach malit kendo lit ka sirikal odagi timo singo mano waketo kendo wasebedo kwa fight ne right marwa nikech court owacho maber ni JSS en illegal to wan manigi mano waluwo. Koro sama wang'anyo waluwo chik ma court ne ogolo onge makosa achiel mano watimo
to ni mano TSC odagi winjo kendo ndiko ni wan gi professional misconduct ni wa abscond duty nikech wadhi e ndara wadhi wang'anyo ne right marwa. En wach malit sana. Kiwe mano members magi adi ma oseyudo barupe ga to be gisedwoko barupe gi to bende no ka ma ndi yo monego bene dwol man ndiko jopuonj tike pacho ka TSC onego bene ng'iyo go wach mar jopuonj ma JSS pacho ka ndi. Members mang'eny manie county ni moseyudo barua kendo tarik 22 dwe mokalo ne gido sokos letters mane most of them no advice more respond ne TSC ni ne gine tich lakini ne giluwo chik mar court ma wacho ni JSS en illegal. To tok mano ka gise respond TSC olokore ni response man gichiwo en unsatisfactory ni respond no ok ber kata matin omiyo sani gionge tisa ma wuoyo kodini. Penjo man go kodi mogi japuonj lwasi mar tich kuonde ma upuonje chalo nade be nitie materials moromo mar kopogore kod wach moywago mondo mi ndikwe yo mongirore ni ndi kuonde ma utie chalo nade. Adwa wacho ni wan by orientation wajo puonj mano bedo train subject ariyo mano gima ji ong'eyo te mang'eny ka wa university gini ang'wen no bedo train wapuonjo subject ariyo ka wadonjo JSS ka no ayudo ka chenjo pogore sani wachalo jopuonj ma teach all ijapuonj achiel mondiki ipuonjo over 40 lessons subjects gino chiko magi te ipuonjo pesa michulo to tin sani wan gi revised curriculum ma kaka wawuoye ground sani onge curriculum design ka wabedo di tooling tinyiso maber ni wadhi e KICD wadhi many link mar KICD kanyo nitiere revised curriculum koro jopuonj tiyo gi wigi gi patch gi mane gisomo gi bundles mek gi pesa matis magi yudo ni magi chage nyiewo bundles magi dia curriculum KICD website magi download curriculum design tok mano book magi puonjo go to gina magi ko magi gole nikech sama wuoyo kodini onge book mar revised curriculum e ground e skul mo puonje subject achiel kende ma government also provide buge to curriculum design mora mora onge sama wuoyo kodini manitiere en mar the old curriculum mane gisekitho oko revised curriculum onge kata achiel e skundewa koro watiyo mana gi pacho kaka jopuonj wadhi e website twamanyo curriculum design twa download twatiyo go e skundewa mondo mi wakony nyithindo nikech nyathi to innocent. Erokamano ahinya bende an ka achiel kuom jonyuol ma be kaendi waseneno ka ywaruok osebedo kadhi nyime kinde duol mandiko jopuonj tich e pacho kaendi kaachiel kod jopuonj mag JSS ma bende neno ka nyalo rocho chenro mag somo ne jopuonjre mag jo JSS e pacho kaendi. Erokamano Ali, gi nyinga iluongo ni Polycarp Otieno, an janyuol mar JSS. Adwa wacho kawuono ni sirikal osetimo nyawo malich ahinya e somo mar junior secondary. Ma mokwongo kaluwore koda omenda magiseketo matin mar chwalo somo no. King'iyo kata jopuonj ok oseyudo tiegruok moromo kendo nyithindwa osebedo ka hangaika e kinde malach. Adwa wachi ni ok en gima kare mar TSC riembo jopuonj tich nikech mano nyithindwa dhi medo hinyore. To mar ariyo jopuonj miriembogi gin jogo mabendo dhi skul kaka mana jogo matiye duol mar TSC kendo gimbe gitiyo gomenda malach. Adwa wachi ni sirikal mar Kenya nyaka koro donjre wachni mondo jopuonjwa mapuonjo junior secondary kik riembe tich nikech jogi kane gin gi ywak ne giwuok oko to kata wabunge bedo gi ywak ma misach gi medi ang'o mamono JCC teachers mondo gimbe JSS teachers mondo gimbe wach gi winji kamano. Tiende ka chalo ka gima kata jor buro osebedo ka lenga wach nikech waneno ka jo JSS gi osebedo ka seyo MPs moko ni nitie moko madhi lido kawo barupe kawuok e ofise mag TSC to mandi samoro nyalo rocho chenro masani ko sirikal ng'iyo mar ng'iyo ni somo mar JSS obedo makare. Ang'o manyalo nyiso jo od bura ma bende samoro ok oleng ma gold one gi kalore kod pek ma jopuonj mag JSS osebedo ka kale pacho ka. Adwa kono jo od bura magwa ni nyaka koro wuogo oko mondo winji ywak mar JSS teachers nikech mokwongo jogi une muchung' negi to gima nyaka bende ng'e wabunge magwa ni JSS teachers gin bende mana dhano kendo gin jomo dhi sikul mana kaka un kendo ywak nyaka winji mana kaka umedo sachu ka un gi ywak mar osaracha umbe jogi nyaka winji ywak gi.
Sharon an kod achiel kuom jokanyo e sekta mar somo Homa Bay kane wabiro tiego gotwako kinyi ma kawuono in achiel kuom jogo eko ma osebedo ka ng'iyo sekta mag somo Homa Bay County kaendi ywaruok osebedo ka dhi nyime kind duol mandiko jopuonj tich kaachiel kod jopuonj mag JSS sani endi nitie moseriembe maromo 742 ka bende nitie mathoth moseyudo barupe mondo mi gilerane gimomiyo ok gisebedo ka gidhi e tich bende ne adieri ni duol mandiko jopuonj tich e pacho kaendi ok osebedo ka luwore gi chik maneno ni ng'ur mag jopuonj mag JSS olosi e pacho ka. Erokamano ahinya. An nyinga Omuga Julius. To awacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ok en sirikal madewo jopuonj gi nyithindo. Nikech king'iyo history kata president himself kane pod en vice president ne ok odwar wach CBC. Taneno ka sani chal gima actualize gino mondo jopuonj mag CBC kod junior secondary school ohinyre ma odhi rin kata ngima ma nyithindo. Mokwongo it is very sad ka jopuonj indiko on internship. Onge chik moro amora e TSC Act ma wacho ni jopuonj nyalo ndike internship. To kano kawgi moketgi internship. Pesa ma giyudo ok rom gi pesa ma japuonj man gi degree onego bed ni yudo. E Kenya ka en ng'ama nigi degree ok onego bed ni yudo siling 17,000. Japuonj mar JSS yudo siling 17,000 to jatende school ma entie obedo headed gi a primary school teacher. Ma most of them onge gi degree. To koro jeri kaka ng'ama onge gi degree telo ne ng'at man gi degree gibedo frustrated e school kunde ma gintie at the same time gibedo frustrated gi pesa mimiyogi. Omiyo akwayo ni sirikal oduok jopuonj gi mano apani ni Nancy Macharia notimo mistake kabisa nikech onge japuonj minyalo riemba kamano. By the way, ingeni jo CBC ma jo grade 8 o anono. Jonyuol onego ng'e ni jo grade 8 o anono nikech sirikal ok odewogi. Onge gima ne gi cover malong'o last year to gi this year. To grade 7 bende chako luwo mana bangi, which means ni in the near future wadhi bedo gi Kenya ma onge jok manyalo produce gima nyalo konyo ngima jopiny. Omiyo akwayo TSC mondo revert their decision gi duok jopuonj e tich to gi ndigi on permanent terms, not internship. Kamano. Erokamano ahinya mano ne wan twak achiel kachiel kod jopuonj mar JSS kaachiel kod jolony e sekta mar somo kaachiel kod jonyuol e kaunti Homa Bay kane ka gigolo pachgi kaluwore kod pek ma sani koro jopuonj mag JSS osebedo ka kalo e pacho kaendi kendo ka gidwa ni mondo mi duol mochung' ndiko jopuonj tich TSC ong'iyane malong'o paro ma ogol oko paro mar golo riembo jopuonj e tich mondo mi chenro mag puonj odhi kare ne jopuonjre eko mag jo grade 7 ma giwacho ni osebedo ka chandore kaluwore kod ng'anyo tich ma osebedo ka dhi nyime e kind jopuonj mag JSS ma osebedo ka bandho mondo mi sirikal kokalo duol ma TSC omigi barupe mandiko gi tich e yo ma ongirore mondo mi chenro mag tije magitimo kik bed kor ng'ikruok e skunde mopogore ma gipuonje. Ka ok kamano to abiro duogo achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak ka wato pod wabiro wuotho kwa ng'iyo weche manyien mantiere e kaunti Homa Bay kandi mobiro kelo e weche manyien mabiro mbele e Ramogi TV. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi jopuonj kanyakla kod jonyuol wawinjogi e yo makare. Nyakoro mga jwang'an no kanyo ka saa 4 oseromo mano mar okinyi pod antiere ka gi japuonj Zablon Awange kanyakla kod Opolo Kopola achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Paro bende arwako mano motenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Yoronwa ote lai mago magote machuok karede ka uchiel nono mbui mago mag Uganda mano moriwo Facebook, X, YouTube gi Citizen Digital. Dwagi nying mar Ramogi TV. Abiro bedo ka choko moko kuom paro kendo abiro bedo ka somo gi achiel kachiel e wang' jowi. Kwa kamano we wako yo matin aduogi mathoth. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ramogi. Regulation occurs through Gimilugi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni kendo dakika na bich tok saa 4 mar okinyi. Meno kang mar ariyo ma bende wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Parni narwako pachi kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo ma ogin midhiero mopogore opogore ma bende jopuonje mag skunde mag sekondar ma adundo osbedo ka kadhe kanyaka sani duol mochung' ne ndiko jopuonje e tich TSC nothicho oko jopuonje 742 wira nogindiko showcase letters kaluwore kod ng'anyo ma bende nagintiere. Barupe makamago na gido mane kinde thuolo mar ndalo ariyo bang' chungo ng'anyo margi. Wasema ne moko kuom ote ma bende isebedo kioronwa Nyakorom Gajwang', abiro bedo kasomo gi achiel kachiel e wang' jowi. Aneno kanyo Morino Kal iwacho ni sirikal owek medo sando jopuonje mag JSS gi dismissal letters. Iwacho ni after wasting that time for 2 years, the teachers affected ibiro yudo ni iriembogi so that MPs mamiyogo osiepegi gi wedegi barupe chini ya Majika cannot fix their own. Mago gin paro mopogore opogore ma bende wuok kanyo. Kopogore gi mano, asema ne ote mar Amos Okinyi wacho ni winjo chenro makare kintiere skul sekondar mano Makericho Day. Kopogore gi mano, asoma mano mar janino mar Okinyiso nyingi kata kamano wayudo ote niko kod lai magwa mag ote machoka rede ka uchiela no. Iwacho ni teachers, iwacho ni TSC in order for the government, iwacho ni it's in order for the government to dissolve TSC because they've proved to be incompetent to take charge of employing and managing teachers of Kenya, and this is not the first time TSC is mishandling teachers. Iwacho ni as a parent is disappointed and flabbergasted. Iwacho ni TSC should be dissolved. Erokamana inya kuom ote mari. Nyakorom Gajwang' asema ne ote mogik. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni sirikal mar Kenya Kwanza temo milo record education. Samika Surini dwaro dongruok mar piny. Tithiro education kod yore te. Tichal kod ng'ama dwaro tich gi teko. Magin moko kuom ote ma bende medo donjo. Kaka jonyuola mago ma bende nitiere gi jopuonjre e skunde mag sekondar ma adundo, un bende waroko pachu mar mondo mi uoronwa ote kaluwore kod okang' makamano. Okang' mana TSC okaw
kaluwore kod in janyuol bende winjore koso oyo. Opolo kadhi kuomi kintiere kaunti mano ma Kilifi. Bende parne kinde ma bende koro dhi bedo kisomo budget odiochieng' ma kiny, men chien tarik 13. Kang'iyo pok mag omenda ma bende ochiwne bed migepe mopogore opogore, anno kanyo jopuonje bende oyudo lemo mathoth. Mano kaluwore kod omenda budget mano mar omenda mar higa mar 2024-2025. Nikech aneno kanyo ka TSC ochiwne kanyo omenda maromo siling bilion 358.21. Penjo en ne, bende gibiro bedo ka gimiyo jopuonje makamagi orak mongirore, mano permanent, mopogore gi pension? Erokamano. TSC osebed kimiyo pesa maber mar ensure ni mondo jopuonj obed remunerated well. Gimi jopuonj pesa maber madwarore. Kendo sirikal kata obedo ni wayuak ndiyo, lakini TSC osebed kimiyo pesa. Gisebedo ka giyuak ni pesa mimiyo gi pod ok oromo mondo gichul jopuonj maber. Mokwongo, jopuonj manondiki on interns gin jopuonj 46,000. Waluongo ni 46,000 teachers. 46,000 kuom gi nitiere 26,000 mane okwongo ndi 2. Dwaro mar budget mogol sani en ni jopuonj 26,000 mane okwongo ndiki ka nyaka bed confirmed on permanent and pensionable this July. Mano immediately budget okalo mar 358.21 billion. Kakalo ni to jopuonj ka onego ndiki on permanent and pensionable. Mano is oken gima kata TSC onego beni wake. Number 2, by December jopuonj mane ondiki 20,000 bangi onego bed confirmed. So we are looking forward ni jopuonj dhi bedo confirmed dhi chulgi. Lakini kata chulgi wanyisu gima chando wakendo gi duol mar TSC. 17,000 mimiyo jopuonjgi. Mano kaluwore gi law mar internship en ni an intern onego bed ni ichulo nus mar basic salary mar ng'at mondiki on permanent and pensionable. Koro ma endi miyowa picture mar pesa michulo jopuonj e Kenya. Manyiso ni japuonj ichulo 34,000 as the basic salary. Emomiyo ka intern imiyo 17,000. Pesa miyo intern en a half pesa michulo japuonj. So japuonj ma ja degree, motimo degree, motieko 4 years, mothagore gi somo, mogo rak, momanyo tich, moyudo, ichulo 34,000 as the basic salary. Kata kidhi e county government, kata kidhi e sirikal mang'eny, ok ibi yudo ng'at michulo 34,000. Eche nyicha ng'anyo nikech gidwa ni mondo interns gi ochul 200,000. Manyiso ni daktari basic salary ne en 100,000 kadhi mbele. To japuonj basic salary ne en 34,000. Manyiso ni waketo jopuonj kaka second option e matters mag employment e Kenya. Ma obiro ochako affect education. So, number 1, pesa mochiw, wakwayo ni mondo sirikal oket pesa mang'eny e education more than any other place. Nikech kopo ni dwaro nego piny, to nyaka itam ji somo. Kitamo ji somo to piny no itieko. To yo mwaneno ka junior secondary osedhigoni, nyithindwa watamo somo, wa waste a whole generation ma odhi affect wa in future. Magi dakteche mabiro chuo wasindan, magi jok madhi telonwa e piny, magi jok ma to ne ok opuonjgi, ne gikala yamo ni wan wadhi kode, dhok dhi modho e nam. To ji dhi modho to ka gitieko to giwuok gidhi ni oholgi e senior secondary school. Iologi to they are half-baked. They are not even half-baked. They are not baked completely. So nitiere a lot mathimore monego beni wariyo. Number 1 en remuneration mar jopuonjgi. Pesa ma ochiw 358.21 billion ok oromo mar ndiko jopuonj te madwaro nikech jopuonj ng'eny oko. Number 2, kaka indiko jopuonjgi bende kelo chandruok nikech the mode of employment mane jopuonj be indiko godo chon kapok ne sirikal ne odonje wach ne mar CBC ma gidonjo godo nyocha manyichi ndiko ji kaluwore gi tribe. Chon nindiko japuonj on merit. Maka ni dhi e interview like aparo diere man wadhi e interview
ne nitiere nyaka joma koro ng'eni magi hot cake nikech ne gi graduate chon to ndalogi koro gin gi marks mang'eny. Kidhi e interview idhi mana dwaro marks 5. Nitiere ng'ato ong'eyo marks ne ma en godo, odong' mana gi marks 5 mar kaka iwuoyo, kaka idwoko penjo. Ma nitiere jok ma marks 5 no kata ne odhi oyudo nono, ma bende ne ok oyieni yudo nono, nyaka ne yudo 1. Kata ka nodhi yudo 1 to ng'ato oyudo 5 to pod oyombo joka nikech no graduate chon, kaso grade bende ne en godo, osebedo kotiyo as a BOM, koro en qualified. Sani gima kamano ok timre. Sani japuonj indiko mana ni iyudo ka MP golo barua e liel. Japuonj ma nyicho graduate 2021 osendiki to japuonj ma graduate 2016 pok ondiki. Chandruok ma wabedo godo koro nikech iyudo ka japuonj struggle, thagore, mosomo, obudho oko, koro indike kaka JSS. To japuonj ma graduate 2021 ma pok kata kopuonjo graduate 2023 pok kata kopuonjo as BOM osendik. So why interfere gi kaka education ne chalo to an extent ma koro kata na delivery of content is interfered with. Wa waste nyithindwa, watimo marach ne jopuonj, to jopuonj bende wasando. Japuonj osethagore mo graduate mosomo, japuonj moro ne ndiko kata Facebook nyoro, osomo o graduate, in fact sombe no somo kaka parallel. Villagers jogwenge mane chulo ne fee ko graduate sani endi odhi as an intern, ondiko kaka otemo mondo kony nyithindogi mondo at least orie CBC. Sama pod gi fight mondo at least omigi pesa maber, osechwade gi barua mar riembe tich. Which ma sirikal aina mane ma wan god. En wadwaro ni mondo ji opuonj nyithindo somo, koso wadwaro mondo watiek wach somo ni walor skunde gi mondo ji dala ng'ato ka ng'ato manyore. Mane chandruok ma wan godo kaka union. Bende mane penjo maduong' bende wacho ni sama dhiang' ariyo dhawo bende lume ma hinyore, to lum ka gin jopuonjre mantiere skunde mag sekondar mano ma adundo ma bende kopogore kata mana gi puonj bende wang'e ni curriculum margi bende osebedo gi ng'ikruok ma koni kod kocha. Zablon kapo nono ni nitiere kata mana kwa dhi nyime nikech ing'isa ni Zablon bende nitiere gi mi achitnad ma koni kod kocha e yor tudruok. Opolo iwacho kanyo ni nyaka sani king'iyo kata mana jopuonje ichulo kanyo osara mano mar siling 34,000, interns ichulo nus mano siling 17,000. Koro kaluwore kod dwaro mar ndiko jopuonje tich, dibed ni kaluwore kod in kaka koro jalup jagoro mano mar Kupete kaunti ma Kilifi, ineno nang'o? Ineno ni omed jopuonje mago mindiko koso jopuonje mantiere ema koro ochulo osara mowinjore? Nikech kiwinjo kata mana pok mar omenda kosechiw kanyo mano ne duol mar TSC, in inene nade? Nikech nyaka sani king'iyo kata mana manifesto mar Kenya Kwanza, jopuonje mane nego beni ndiko e tich e dwe mokwongo madirom 26,000 bende pok ondiki. Gino maro ni biro bedo kindikogi e chak mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 machako dwe mar 7 mar higa ne. Erokamano, gigi te dwarore. Number 1, jopuonj onego rechul pesa gi kaka winjore, onego med gi pesa. Ma bende wasebedo ka wayuak kendo wago koko pile ka pile ni jopuonj chulo marach, onego med gi pesa. Jopuonj mosendiki. Jopuonj bende pod ni oko mang'eny ma pok ondiki. In fact, kuom ji 46,000 mancho ndiki kaka intern, nitie jopuonj ma pod dhi almost 100,000 ma pod dwaro tich. Pok ondiki. To the format masani tiyo godo mar ndiko jopuonj gi ok ber. Emomiyo ka jopuonj mang'eny koro indiko mana intern, sirikal wuondore ni ndiko jopuonj kara ok ondiko jopuonj. Ne giwacho ni gidhi ndiko jopuonj 56,000. Pok gindiko jopuonj go. Gindiko giketo gi mana skul kaja ni gin intern mondo girendre ni wasendiko jopuonj 60,000 wachulogi. Tichulogi siling 17,000. Kaso jogi ema koro nigi chandruok. Koro sirikal pok ochopo singo mane giketo mar ndiko jopuonj kaka ne giwacho. Jopuonj masani ondiki ma giwacho ni gindiko intern makoro nigi chandruok. Jopuonj manondiki junior secondary on permanent and pensionable gin jopuonj around 9,000. Jopuonj 9,000 kaluwore gi subject mane e junior secondary ok ginyal puonjo subjects kate. Subject mane junior secondary nitie nyaka music. Skunde matin masani timo music. Ma bende music ni yude mane secondary school, ok yude primary.
primary gin mana subjects abich kende. Secondary school ema koro yudo ka bet gipogore gi medo subjects kuom subject apaga chiel ma compulsory. Nitie jomoko momedo woodwork, nitie jomoko momedo art and craft, nitie jomoko momedo music. So iyudo ka jopuonj dwarore mang'eny to sirikal ok dwa ni mondo ndikgi kaka dwarore. Number 2, jomondikigo bende ok mi pesa kaka onego chulgi. Koro iyudo ka somo ok en somo moro moriere. Somo obagni kata sani king'iyo somo mar Kenya. Ok awuondi in the next 10 years Kenya will be almost in the bottom of Africa in terms of education. The quality of education of Kenya is going down every year. Makoponi ok wanyal chich mondo walos wachni as early as now. Watieko education mar Kenya. Kenya mane quality mar education ne ni maber. Kenya dhi dok almost bottom 10 in the quality of education in Africa. And we are going to lose it for a very long period of time. Mok wabi yudo thuolo mar recovery. Erokamano ahinya Kopolo awinji makara. Keni Zablon bende hisiro paro ma bende Kopolo bende chwalonwa e kaunti ma Kilifi kanyo kaluwore kod format kaka yore mindiko godo jopuonje pachoka chudo maggi bende kidek kelo rang'iny mar somo odog piny e pachoka. Zablon kinyalo mana awinji mana pachi kotendre gi mano. Erokamano Sharon. An gi shida mar tudruok koro asetudra maber. To wach mar JSS ni TSC biro jokang' moro ma koro dwaro ni mondo riembgi tich. To onego wapar ni jogi gin jok moko makoso negi. Nikech nwawuondogi as TSC Teacher Service mano duol mochung' ni ndiko jopuonj noketo mikakati or structures ni ng'at mosetimo internship bedo gi marks mang'eny moloyo ng'ama pok otimo ma fresh. Koro ng'eny jopuonj manie internship gi JSS ng'eny gi nowuok boweyo tijegi kuonde moko. Bowacho ni asetagra higni mang'eny, nitie moko mano graduate kata higa 2016 higni 7 kata 8 mokalo. To wacho ni watemie mae toro. Adhi ati for 1 year, then sirikal biro ndika tich nikech adhi bedo gi marks mana kaka Dr. Polo wacho ni. Adhi bedo gi marks mang'eny. Na mosebudho higni mang'eny bedo gi marks gi ng'ano mosetimo internship. Koro ng'ato nyalo yudo kata sika mochame $50 to biro kawo $17,000 ni. To kosekawo $17,000 ni sirikal koro biro kreni wateri 2 years. Kendo kosekere 2 years ka ng'anyo giseng'anyo to union ma kupet kedo nigi bas bunge kod buro oseyie ni nyalo many pesa moro bande gigo. Nikech koro wach ni dhi ndigi $26,000. Koro TSC manyo excuse moro minyalo gol gi godo ni in nok idwoko barua mar show cause why koro ok ndigi tich. Wan pod wakedo ni mondo kaw gi $46,000 ni. To ndik ma kaka indiko jopuonj bende en gimoro ma sa union wakedo mondo oloki. Oketwa wabedo mana gimiluongo ni by standards. MPs kata jood bura sani imiyo gi asoya mimiyo gigo en imiyo gi barupe ema gindiko godo jopuonj. Koro nyiso ni japuonj motieko higa mokalo cha kata higa ni nyalo yudo tich. Ka ng'at moro manotieko higa 2016 ok oyudo tich. Koro mae en historical injustice. Historical injustice otim ni jo JSS gi diriyo. Mokwongo en ni owuondgi ni gibiro tiyo higa achiel tindiko gi tich. Sani gin e higa achiel gin osepoko ndiko tich. Mar ariyo ka nafas dwaro neno mindiko dwe mar 7 TSC kata duol mandiko jopuonj dwaro yo makoro riembo gi godo to gisetiyo higa achiel gi nus. Ok wabi yie mano nikech mano biro miyo gi excuse moro mar riembo kata mamoro kik ndikgi. Wan pod wakedo mondo ndikgi. Mar adek en ni kawo japuonj mopuonjo JSS manotiegre subjects 2 iketo ni koro nyalo puonjo subjects moko maonge. Kanyo ema miyo kata jopuonj ma nie KNUT mane primary nyosewacho ka kedo ni jopuonj manya JSS ma subjects kaka computer, music, art and craft nyalo kawo jopuonj manotimo P1 mondo bi opuonji e secondary. Mano ye TSC odagi. Koro nitie the 3 types of puonjo mantimre JSS kanyo. Mar jopuonj ma JSS ndani gi jo PNP gi jopuonj manobedo deployed from primary koseyudo degree. Kor ka ndiko jopuonj duol mandiko jopuonj miluongo ni Teacher Service Commission koserem. Orem nikech gi seweyo tijgi. Wazungu wacho ni abdicated their responsibility. Bagi miyo jood bura. To jood bura ko mi barupe mandiko jopuonj mokwongo gikawo wedegi
to gikawo jok ma gihero kata osiepegi ema gindiko kuondego. Mae osecreate shortage. To shortage no kata kosebedo created, pod wawacho ni CBC ka wadwaro ni waimplemente gima duong' kabisa en jopuonj. En japuonj mondiki on permanent and pensionable. Ka osetamo TSC, onego wang'i kaka wanyalo duok back to the Public Service Commission mondo chak ndiko jogi kata kata Ministry of Education. Nikech TSC kanomiye mandate bwakedo ne bokete constitution niso ni tich mar ndiko jopuonjno kata mar miyo jopuonj discipline kata mar promoting jopuonj gimoro amora ma gitimo bedo gi issue. Ka gipromote jopuonj kane gipromote jopuonj gani wan gi issue mantie jo mang'eny manoweyo oko. Kano ndiki jopuonj nitie jok moko mang'eny manoweyo oko. Ka nitie wach ma JSS nitie jok moko mido riemb tich ka ok olu due process. Ka po do riemb ng'ato tich kata gine nitie gino ni due process. Ini show cause why tiluongi kata interdiction iluongi discipline mondo defend yourself. So far japuonj pok omi thuolo mar defending themselves. So wadwaro ni due process obed kiluwo mar miyo discipline ma japuonj, due process omi kiluwo mar ndiko japuonj ma ka ng'ato nosetimo intern to onego bed ni ichule to kata kabel kaka doho nyowacho cha ichule e higni duto mosetiyo to 1 year nikech iwacho ni mano isigigo. Wawere gi wach ma intern ni intern ok en mar tipuonjo. Intern onego bed mar courses kaka medicine. Wadog back permanent and pensionable. Ka onge pesa to sirikal ocham ng'anje. Warit chieng' ma yudo pesa mondo gindiki jopuonj. Wach ma intern osekelo midhiero mang'eny ni jopuonj. Wawil ni intern ok en JSS kende. Intern nitie nyaka senior secondary. To nitie intern moko primary. Magi be wadwaro ni seche ma ng'iyo maslahi ma JSS gibende ong'e maslahi margi. Ni wawil gi intern manie senior secondary. To TSC kok nyal ndiko jopuonj wan wabiro bedo gi issue ma wacho ni kara giwe tosno duwe kar ndiko jopuonj no to migawo moro kata mar somo omi more powers mar ndiko jopuonj. Kamano to commissioners manitie TSC kanyogo be dware ni ogwe tao. They should resign by now nikech tich momigi osetamogi koro mondo jomoko manyalo tayo duol mar ndiko jopuonj no gi promotions gi chulo gi osara mondo okaw tich matimo tich kaka nokete katiba ma 2010. Nokwaketo TSC e katiba ma 2010 mondo ohiny jopuonj. Seche ma gihinyo jopuonj no, wan kaka jo union, wan ema wabedo gi issues, wan ema wabedo gi shida, nikech ji neno waka gima wan ok wanyal kedo nigi. Yet wan to wasetimo karwa. To jo JSS mwakedo nigi ni, be wadwaro ni gibed gi dimbre matin sani. Sani koro weche bedo matek, giwe je union makupet or dir gi TSC. Giwe diro wach, gibolo wach. Seche ma gidiro wach to gibolo wach no gimedo weche bedo matek. Seche ma gie dialogue kata diplomacy. Nitie kuonde moko mar dialogue gi diplomacy makonyo. Ang'enge ok konyo. Wasetemo all methods, demonstration, picketing, mago duto ni constitution. Koro chopo kama wanie dialogue. Ka dialogue kai giwe union otim nikech gin gionge agreement, gionge recognition agreement gi TSC kata gi sirikal yote. Kata mana ka Dungo Polo wacho cha jok maluongre jotend JSS be onge kama oyier gin na gide wadi ndering. Koro ginyal wacho ni gine mag gine spokesman mag jo JSS and Kenya Union of Primary Education Teachers hotel gi jotelo mag union. Erokamano ahinya japuonja wanga winjo yo makare. Keni paro ma kamano bende Opolo biro bedo ka siro nikech nitiere achiel kuom jonyuol ma bende naneno ni duol mochung' ne ndiko jopuonje tich mano TSC mar mondo mi othi choko mar mondo mi ne kaka jopuonj nyalo tayo makare. Akeno Opolo kaluwore kod in biro ni TSC kata mana duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC oserem cholo tijige yo makare mano mar kedo ne jopuonje pachoka nikech ma en achiedh nade ma bende juko jopuonje higa ka higa mokalo en achiedh nade mopogore mosebedo ka juko jopuonje. Romano mokwongo okanyal support mondo TSC kata ogol oko dhi choko nikech kisomo historia matin kaka nichulo kaka nindiko jopuonj chon gi kaka nichulo jopuonj iro ka diere cha jopuonj ne dhi e Ministry of Education iwuotho idhi ikawo payslip kucho chudo samoro ka pesa ni obiro pesa ni samoro dok ok iyudo koro ne en chandruok mang'eny ema nomiyo ne dwaro independent body
mane ochung' ne weche mag jopuonj ma gige jopuonj te kod gige ndiko mar jopuonj to gi chudo mar jopuonj ne dwaro body mane iloso. Orejista jopuonj, ondiko jopuonj kasto chulo jopuonj. Body no TSC emosebedo ka timo wachno. Kendo ok anyal yie mondo TSC ma independent obed disbanded nikech scenario ma wan go in place. Commissioners mane TSC emonego dhi dala nikech commissioner mar TSC oweyo mandate margi mar register jopuonj, mar ndiko jopuonj to gi mar chulo jopuonj. Koro gichako gilokore gi ne sirikal, gine ma gipanish jopuonj, gine ma giriembo gitimore gi jopuonj ma kar mondo gine ma giprotect jopuonj kaka employees maggi nikech jopuonj gin employees mag TSC. To TSC should guard their employees with the utmost security that is required. To koro ka TSC commissioners oweyo mandate mano onego gitim to gitimo an opposite thing of what should be done, commissioners mag TSC should resign and go home. In fact, nitiere moko kuom gi mandalo gi osekalo. Na onego bed ni giwuok kanyo piyo piyo mondo jok manyien odonji mondo oriemb TSC kaluwore gi kaka chik. Gisebedo ka giriembo TSC against the law. Mano emomiyo I insist ni chudo mar jopuonj, ndiko mar jopuonj to gi register jopuonj gi is a mandate ma TSC onego osebedo ka timo. Nyaka nyocha sirikal omayo gi wach mar ndiko jopuonj. Kama koro wach nitie ka ni sirikal koro kawo wach mar ndiko jopuonj ogolo kuom TSC odwoko ne MPs. Emomiyo koro challenges gi wan go. Sirikal mondo koro were gi wach mar ndiko jopuonj, giwere gi wach kawo forms mag permanent and pensionable. Gi spread to ng'ato bole mane liel, ng'ato kete mana kata kuma wuothe, ng'ato wuothe chiro to manyo nyithindo, manyo jotieko university to miyo barua. Mano tim ma oketo midhiero e wach mar puonj monegore obed ni igolo kata jotelo mag education onego gol to lakini chandruok ma wan go, jatelo mane mar education madhi kwero wachno to gine ma gichiwo forms ko. Nyocha neno ka nyaka jatend migawo mar education chiwo form e liel to gine jok monego bed ni rieyo wach mar education to gine ma giketho gini. So TSC okaw mandate ne, otim mandate ne kaka dwarore. A commission machielo onego bed formed ma check on discipline of teachers. TSC owuoge wach mar check on discipline of teachers because that is now not their mandate. Let them remain on registering teachers, employing those teachers and paying those teachers, remunerating them and fighting for better remuneration of those teachers. Nikech TSC sani oketo nyaka kata issues mag health mar jopuonj gidonje makoro gine ma gimanyo insurance company ma jopuonj thieth, gine ma gitimo gimoro amora kasi yudo ka koro jopuonj thagore moloyo kaka nicho ndike lo. Mandate mar TSC the law. Let them follow their mandate to the latter. Erokamano ahinya. Ma gin paro mopogore opogore ma bende ichiwo kanyo. Aneno ka Salfred Ong'adi wacho ni this government is not serious at all. They are playing around with the education system, health and our well-being surely. Penjo mana ni koro ni jopuonje ma kamagi kosethechgi oko e tich. Mamoko ma bende koro dong' rem ma bende ang'e ni nitiere kanyo nikech nyaka sani nitiere rem mano kotenre kod thuolo mago mag jopuonjre ma bende ipuonje e skunde mopogore opogore. Zablon lakini kaunti ma Kisumo kanyo bende isewinjo ni ei jopuonje 740 kod ariyo manothiche oko e tich. Dibedi kaunti ma Kisumo samoro na gin jopuonje adi? Bende isewinjo maling' no koso? Erokamano Sharon. Wasewinjo isolated cases, though officer just the correct moko. But ng'enygi gin moko minyalo wach ni were just personal issues kata ni office. Officially pok wayudo kwan go. Nitie kaka county office ma TSC tiyo kae. Information ok miwa maber. Moko koro wanyalo mana yudo mana ka japuonj wuon ema onyisowa kata ooronwa e WhatsApp kata obiro office. Koro ka TSC kae to nitie seche ma gidwa timo gik moko ma giparo ni wanyalo go e koko to gipandoga. Koro ok wayudo kwan malong'o e jopuonj. To kane wapenjo to ne owach ni mago ng'eny jopuonj ma Kisumu ng'enygi nyoko bedo affected
ma tin manyo be affected gi mano ko duoko to wacho ni kal manyo ko duoko barua union no duoko on their behalf union no woyo TSC bano wa be assured ni onge ngama di bedo victimized. It was utmost good faith ni wawinjire kaka jok mamachua to watu ng'ato bedo kata kamano wase golo milome ni jopuonjwa ng'ata manyose yudo barua okay ni wa office mondo wang'i kaka okang' wanyalo kawo kaka wanyalo communicate gi duol mandiko jopuonj but ok wanyal rule out the fact ni jopuonj mang'eny oseyudo barupego Kisumu be moko oseyudo to moko pok okelo ni office wasewacho ni gikelo duol mandiko jopuonj TSC bade ma Kisumu be nitie lokruok at the regional level nitie lokruok the county level be country level pok onge lokruok lakini nitie kaka gitiyo through ad hoc committee kwa watese temo kwa kedo mondo weche meke issues mek jopuonj obed moriere sani kedo mwakedo kod gien wach ma transfers mwaneno ka transfers Kisumu county itimo ye olela ikaka jopuonj tiwito kuma maramora jo intern ok nyal bedo transferred easily nikech gin jo ketgi specific stations jo PNP ma waneno ka bedo transferred koro mane ma osebedo kwa kedo to kata kamano nya wasendiko barua wadhi TSC wadhi wakao data to wadhi ng'iyo ni jopuonj adi mosekaw osendikni barua ma county action wadwaro county action ong'i kaka inyalo konygi ng'enygi gin nyithindo mapod tindo eka nyoa e universities ng'enygi dwaro gimiluongo ni guidance and counseling ng'enygi gin jomoko mar chandruok manotim kaka pioneer graduates matiye secondary primary kamiluongo ni JSS atindi iluongo ni comprehensive obwogo koro nyaka wang'i kaka wabet kodgi mondo watagi mane kaka gima wasewacho ni jo TSC kata duol mandiko jopuonj ni nyithindo gidwaro gimiluongo ni counseling ibako lwetgi sani buok manya osebwogi no omiyo gichako limbre to kik TSC follow up nikech wang'eyo ni en divide and rule ibiro kawo teachers iriembe tich to jomoko to ikawo tindiko kosendiko seche mandiko neno kama ka ndiko indiko jopuonj ka endo yudo jok mapok notimo intern be ibiro tikawo to seche mosekawo japuonj bokete staff room ng'eni wan kaka union ok nyal dhi staff room ni wagolo japuonj ni nondiki nade wang'eyo waseng'eyo wada jopuonj manondiko yo manok ler to mondo wadhi staff room ni wadhi golo gite koro wanyalo mana kwedo wach no koro kik TSC wang'eyo gi ti gi yorni ma disenfranchise kata miyo jomoko thuolo ma jok ne ok otiyo kaka intern mondo ni jomoko ni dhi ng'anyo koro iriembe tich wadwaro ni obed free and fair and TSC should be a corruption free zone as things stands out TSC sani nigi shida maduong' to wan kaka union we are concerned. Erokamano ahinya maneno okang' ma bende kaunti ma Kisumu biro bedo kaka wakene kaunti ma Kilifi Opolo dibed ni e kinde jopuonje 742 mano riemb tich ni kaunti ma Kilifi samoro maling'ling usenyo ni adimo oseriembi to okang' machal nade ma bende biro bedo koka winjo kanyo Zablon oseko jopuonj ma bende no riemb tich mar mondo mi ochol negi barupe. Erokamano Kilifi nakawo data na wayudo data mondo wang'e ni jopuonj adimo oseriembi. Ang'eyo ni e Kilifi County approximately jopuonj 90 mano yudo ma ondiknegi barua nitie koro wapogo gi sub county like Malindi sub county ang'eyo ni jopuonj 11 noyudo barua pod wakawo report mar jopuonj te mondo wang'e ni jopuonj adi ma oyudo barua mar riembo gi e tich to gi ang'o momiyo ondiknegi barua. Moko noseoronwa barupegi ondikni nikech ne ok gidwoko mane ok odwoko barua no kaka jaduong' Awange osewacho union nodwoko barua on their behalf koro gin odiochieng' makiny onego bed ni waromo gi county director mondo wang'i anena ni to watim assessment ni nitiere joma ne ok odwoko mana barua lakini onego bed ni negidhi retooling manitimo koro jogo ok onego bed ni imiyo barua nitie jok mane ogonegi sim momiyo ambe a support jaduong' Awange ni sama wa fight ne joge wagi to at least gimbe gibed humble mondo gi support wa mondo wakonygi mondo gimbe gikonyre
nitie jok mane ogone gi sime ka ninyisogi mondo gidhi kata retooling to ne gibolo mana yaji. Koro ing'e ni ng'at ma kamano nyisi ni ok adwa tijno. Koro kosemiye barua to kata iluonge mondo ikone ni mondo obi udhi ukonye to senyisi ni ok odwa tijno. Onge kaka inyalo chune. To sirikal bende nyaka koro ng'i ni ang'o miyo jogi ok dwar tijno. Nikech ng'ato ne tiyo tich kaka BOM, Kilifi koni opogore matin, at least BOM inyalo yudo ka samoro inyal miyi 25,000, ninyal chuli 25,000, ting'ado 25,000 no to duogo dong' 22,000. Mane pesa manoyudo per month. Tikawe ne opuonjo e secondary school, e secondary kama ne gokinyi nitiere chiemo, chae, lunch nitiere, skunde moko kata sapa nitie chamo kanyo, kaso odak bende machiegni school. Koro niyudo ka 22,000 mane oyudo e giko dwe, to NHIF bende ichulone, ne nyalo sustain ne, kotuo to nonyalo dhi osiptal. Lakini kane koro golgi e position koro tergi e interns, makoro imiye 17,000, oteri e primary school, ok awach ni primary school orach, lakini mostly wang'eyo ni primary school thothne jopuonj chulo pesa gi magichamo kacha, gisolo pesa go. Thoth schools mag primary ok obedo capacitated enough maginyalo loso godo ne jopuonj chiemo. Koro japuonj chulo pesa ne mondo kochiem. School bende otere mabor gi town kata mabor mane i piny kuma ne ok odake, chuno ni nyaka odhi omany ot kuma onyalo dake. Koro iyudo ka ngima odhi obedo ne matek ma ok onyal survive. Emomiyo jopuonj gi koro yie wang'o koni afadhali awera gi tijno to adhi amany kata nakago ohala. Omiyo wachni nyaka sirikal koro ng'i matut ahinya. So Kilifi watemo, wasewuoyo kodgi, watemo wuoyo kodgi kata kawuono nitie mapod gonwa sime, wanyisogi mondo gikelnwa barupego, waloso mondo wadhi wawuo gi director mondo wang'i ane na yo manyalo konyogi godo, mabiro dwaro mondo kony, to mapod otamre bende onge kaka wanyalo timo. Erokamano ahinya, wawinjo yo makare. Wang'eni ni wadong' gi dakika matin, dakika 20 nyaka oromo jwang'o mar mondo watiek twak makama. Moko kuom ote ma bende isebedo kioro we asomgi bende wabiro bedo kwa winjo jodak e kaunti ma Kisumo gin yore ma bende giwacho kaluwore kod okang' ma bende TSC okawo. Salfrey Ong'adi iwacho ni this government is not serious at all. Iwacho ni gitugo around with the education system, health and our well-being surely. Kopogore gi mano, asom mar Jalang'o Otieno iwacho ni sirikal owe hinyo jopiny, kwani kara wadwa dak e piny mane. Mago gin mana moko kuom ote ma joneno magwa chiwo. Jack Nyarmudi iwacho ni mae gini ahero tim man gi stand kaka Medics. Koro diyudi ni mobedo sacked go were the ones on the streets fighting for their rights. This is bad. Kata kamano Jackie ginero ma bende TSC wacho pogore nikech ginok gindiko barupe mano winjo nego bende gindiko. Imedo kanyo ni sirikal owetiyo gi agoko to run ministries. Gibedo sacked, yet we have knock mag jopuonje mo qualify puonjo e JSS. Sota Dave iwacho ni walembo warudi wakakata. Kora keni ni siro dwaro makamano mar thicho gi oke tich koso nang'o. Dhano maro machielo wacho ni what still next week is half term. It's common sense. They have not been taught for a whole half of a term. To mane na dier nikech chakre ne yaw skude jopuonjre mago mag JSS bedo gi midhiero mago mag somo. Haman Oliech wacho ni jokedne ratiro mar oganda koro nego wuog oko okonjo JSS kod nyithindo nikech ratechgi irocho. Wacho ni nyingi en Haman Oliech. Awange mana mapiyo piyo king'iyo moko kuom ote mabede jopiny oro. Diwach nang'o? Wachaka negi mano mar half term. Koro jopuonje sesomo kuom thuolo mar wacho ni chakre dwe mar abich nyaka sani gen thuolo malach gisetemo. Ka koro gidhi e half term puonj mar mopok giyudo gi ote mamoko mabede jopiny ochwalo. Diwach nang'o? Zablon mana kinyalo yawo microphone di. Yes, asaya. Okay. Yes. Tani half time bichopo. So ng'eny time jo JSS ni streets tani ging'ani. Shida maduong' wan godo gi CBC ni tek ng'eyo ni nyathi perform nade. Measurements and evaluation manentie KCPE KCSE. Then one of the methods manyiso kaka nyathino cover syllabus kata nopuonj maber. With the fact ni koro sani gini ogol kata jonyuol nigi shida. Nyithindo biro duogo to report biro ndeka ka giwuogo half term ka gisaya half term
Ndikani kata midterm exam agitimo. They achieve expectations, moko meet expectations, moko exceed expectations. Onego wabed piny wawach ni measurements and evaluations mek CBC ni wanyalo improve enadi mondo miwa feedback maber. The truth is achieving expectations gi meeting expectations ni ok nyal gole jo maber ka onge actual tangible marks. Nyathi yudo 80, 90, nyathi yudo namba 3 kata namba 30 kuom GRD. Mago e gik ma janyuol ong'eyo to gima society ong'eyo. Koro seche ma nyithindo gidok ot, wang'eyo ni they are being half-baked. Seche ma gidok ot, wang'eyo ni syllabus is not properly covered nikech part of jok mane ng'anyogo ng'eny gipuonjo subjects mane ok gitrain e universities kata e colleges. Seche ma nyithindo giduogo ot, we are in a preparation mar class 9. Mano osebet ka nitie ywaruok between class 9 ni. Gibedo e senior secondary koso gibedo e junior primary. To ywaruok kae kane watemo ng'iyo gimomiyo tere secondary, nowacho nitie facilities, nopar ni wan odwaro mana pesa. Jopuonj ma Kesha gi Kepsha be noyware. To kane yware to nong'i ni capitation gineng'e ging'iyo wach capitation. Koro wahero ga ng'iyo weyo with the actual fact. We are catching the shadow and losing the substance. Tipo ema mako to wawayo gimone obini wang'iyo cha. Koro ka jo JSS gi issues gi kata bedi ni dwaro no riemb to riemb gi koko nyal solve kawuono to issues gi pod biro medo beti. To ka issues gi omedo beti, wabiro bedo ka podo kwa solve issue mar CBC. Nyithindo gi rana to wach kata ni seche ma diech ariyo gore, nyithindo mainire. Nyithindo gi dhi hinyre, to wadhi waste our whole generation. Wan union ok wabiding pik seche mwaneno ka nyithindo hinyre nikech seche miwacho ni wabende waonge feelings. Wawil ni jogi wane parents, wane jonyuol, to wane wete, to wane guardians mek nyithindo gi. To kendo wane jopuonj mek nyithindo gi. Koro kwagoyo koko seche ma JSS go koko, to goyo koko kuom ng'eyo maber ni odwaro ni maslahi mare omi mondo konyal deliver maber. Seche ma laktar go koko chande kata laktar nodhi e ng'anyo, nong'eyo ni oonge facilities kuom sache de ok ber, to gin bende interns margi ok chul maber mondo gideliver ni patients. Koro en bottom line en achiel, wadwaro the good of the society. Gimomiyo jotendwa ok ni mago en nikech giluwo gik ma wasunge noseloso. Curriculum ma wasunge noseloso maber ema gitere nyithindgi. Wan jo the rest of the public, the rest of the world, watero nyithiwa e public institutions. To kata ka wang'iyo ni public institutions nigi shida, wawil ni kata private sector kacha, jowa motero nyithindgi e private schools, things are not just the same. En ani jo private schools go ok ng'ani, gin bende ginyalo gamana riemb gi mos. To gibende gimna gi workload mang'eny. Ng'ato timo history to puonjo mana physics. Koro generally, wadwaro ni ministry kata migawo mar somo ong'i kata otim assess kata inspection of CBC curriculum in public kata gi private schools, both public and private. Ging'i ni curriculum osebedo achieved maber. Koko bedo achieved, what are the key factors? Key factors in human resource. Key factor en gimiluongo ni financial resource, pesa onge. Capitation team, sani seche ma wuoyo kodi ni capitation mar free primary gi free secondary toko ore school. Wadhi e half term. Principal gi HOIs, riembo skunde go nade. How are they running those schools? Magi medo stress levels. Koro seche ma kodhi tikre gi weche mag JSS, gi ma JSS mapoko biro schools. Waneno ka nitie depression moro mamako either jopuonj kata HOIs. Capitation popor, JSS be omi pesa matin, sache matin, popondike PNP, to kodok e school, odwaro nothing practical, so onge facilities, odwaro CBC dwaro notere nyithindo out, onge omuomo tero nyithindo out. We are witnessing a crisis in this country. Seche moko ma pod wawacho ni jatend migawo pogo barupe e dier kata everybody pogo barua kata nyaneno ka iluongo ni ng'ano cha Nabina Bwera ma en jatelo mar education committee do pogo. Wadwaro wacho ni jotendwa ma wuo Nyanza kae pok ogolo barupe to gibe gipogo kiling'ling'. Gino ginyisre kaka jomoko nyisre. Mano ema sani nyaka wakedi mondo ogol. Jok monego bed ni wuoyo kuom barupe go are not helping. We need a new laws, chike manyien ma biro nyiso ni ng'ato ibiro ndik tich nade mondo ng'ato koko qualified. Ka isetieko e mbalariany to pok idhi itieko kata ibedo intern kamoro, wang'eyo maber ni in to nyal kawi sani. To moro ma ng'ato wuok gi barua mar replacement, mae dhi kelo conflict e staff room.
Bede staff room to jopuonjre. Kendo jok mabiro gi barua gini to giyiero kuonde ma gidhiye. Ja JSS kata ng'at mondik through method mar TSC en tiboli abola kamoro amora. Kamobolie ni seche moko environment, alwora mari kanyo en gi shida mang'eny. So mae kelo gimiluongo ni depression. So wan kaka jo-union nyaka wang'i mental health ni jopuonjwa. To mental health as things stands, jopuonjwa mang'eny higa dwe mar 6 en mental health month. Jopuonjwa mang'eny pogo gi mental health issue. To mental health ni ng'ama kele, depression ng'ama kele en mana sirikal koriwre gi duol mandiko jopuonj TSC. TSC en duol kende mosenego jopuonj mang'eny moloyo duol yote mandiko ng'ato ang'ata e pinyni. Nikech gin gibiro gi rules mahinyo jok mondikgo moloyo kaka konyo jok mondikgo. Erokamano ahinya japuonj Zablon Awange paro maliw kanya. Ng'ino dong gi matin dakika 10 kana duogo yiero Zablon kanyakla kod Opolo wabiro bedo kwatiko twak makama bendo winjo na weche motenre kod weche mag somo mamoko kopogore kata mana gi JSS wach capitation gi wach school feeding program kwatieko. En mana ni hadaro dhi kaunti ma Kisumu nyaka rom jwang jopiny bende chiwo pachgi kaluwore kod twak ma wantiere godo. Wanyana moko kuom jopiny kaka noloso e kaunti mano ma Kisumu. Nyinga Judith Ogada an jadak ma Kisumu City kendo janyuol at the same time an human rights activist. Anyalo wacho gi chir ni TSC otimo kosa kuom riembo jopuonj mar JSS mane odhi e maandamano. Maandamano en gima oyie katiba mar Kenya. And dhiro andamano mane gi andamanano emomiyo ne gi TSC obet kodgi e mesa. How comes ni koro iriembo joma no participate or joma no luongo strike ni? I demand and I request our government to consider these people because gin jok moko man gi familia, gin gi responsibility, gin jo mose somo gi pesa gi mo qualify ma ok onego beni gi bedo victimized yo. Nyinga iluonga ni Vincent Ofafa, ajadak ma Kisumu ka. Kalure gi gima TSC notimo ok en gima ber nikech jo internship gi gin jok ma koko onego beni ndiko tich ma onego beni gibedo permanent. Koro ka salary gi tin to gin gi ywak to kwinj gi ok en gima ber sana. 17,000 ok en pesa minya wacho ni ng'ato nya survive go. 17,000 mano ok en kata iyoni ni ng'ato chulo rent 17,000. Koro 17,000 dang itim go shopping, dang iter go nyathi school, dang imbe ikonyri go, dinyiew kata lewni. Mano ok en gima ber, en gima akwedo kabisa. TSC onego bed jok mane giseriembe tich mondo giwinjre godo, onego med gi mshahara. Mano pesa matin kabisa monego beni ng'amo tieko form 4 ema chako go live. Nyingaga gin Michael Keyo Olweny, ajadak ma Kisumu ka kendo kaka organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu County. Nye jopuonje makonyonwa nyithind skul owuok ka dwaro ratiche en gima kare ka ng'ato owuok ne dwaro ratiche onego miye ratiche. Omiyo wakwedo ondamo mamalo gima ne TSC okawo. Omiyo wawacho ne jopuonje mar JSS manyomi barupe adwa ni mondo ung'e ni bunge la wananchi mar Kenya mzima wadhi mobilize bunge la wananchi Kenya mzima kamora mora kikuluor wane toku kaka jopiny. Nyakorom joma ogin moko kuom paro mopogore mag jopiny e kaunti ma Kisumu kaluwore gi thor wachwa. En mana ni sema neno ka koro ng'ado wa wadongi matin e dakika 5 mar mondo mi watiek twak makama. Opolo kintiere kaunti mano ma Kilifi. Adwaro mar mondo mi watiek twak makama wasewinjo achiedh nade mopogore. Inyisa na chaka kanyo gi Zablon Awange kintiere kaunti ma Kisumu. Kalure kod achiedh nade mopogore mwaseneno mago mag jopuonje mag JSS. Wang'ina achiedh nade mamoko bende pod nitiere migawo mochung' weche mag somo. Kotenre kod chwalo omenda mano mong'ere gi dongere kaka capitation ma piny wacho chwalo e skunde mar mondo mi okonyre godo. Wach motenre kod school feeding program be nanno kanyo Bello Kipsang odiochieng' manyoro nochopo nyim kamiti mar od bura mochung' weche mag somo. Wacho ni budget mabedi biro bed kisomo odiochieng' makiny bende omenda mano motenre kod jiwo chiemb nyithi sikul bende noduok chien kanyo kawuok siling bilion 5.4 nyaka siling bilion 3. Dong Zablon awinjo pachi kotenre gi mano gi wachni mogik watieko. Erokamano weche ng'eny to seche tin. So wan kaka jokupet particularly bade ma Kisumu wan worried. Wasiko wagoyo koko
nikech wan ema jopiny ka nigi shida, jopuonj ka nigi shida to biro irwa. Kisumu gi Nyanza en one of those counties ma nigi shida gi dhier maduong' kabisa. Koro karka feeding program kae, iyudo ka sirikal dwaro golo wach ma feeding program. HOI gi principals nigi shida. Feeding program en one of the issues mane kelo nyithindo e skul. To emomiyo jotend migawo kaka Matiang'i gi ngire Magoha ne osiro wach ma feeding program. Bano kete, bano yien mano e pesa minyalo ng'ad e school fees. Inyalo kete levy minyalo bedo allowed nikech omiyo nyathi bedo e skul. To seche moko chiemo ma nyathi ochamo e skul no e chiemo kende ma nyathi ochamo that particular day. Nyanza kae nitie kuonde ma ariyo. Koro kaka petition asewacho kendo anuoyo ni skunde HOI gi principals, HOI en head of institutions, gin gi shida mar kaka ginyalo tayo skundego. To mae medo stress level gi depression. Nikech wadhi e half term ka pesa pokor, pesa noor mogik dwe mar ariyo ka sirikal ka union nogoyo koko ka sirikal ndiko ni golo ni oro pesa. Sani second term sirikal the biggest fee defaulter poko oro ka petition. Mar adek en mar pon ka JSS gi ma sani koro osebuogi gi barua mar dismissal. To wang'eyo maber ni JSS gi gin jok mathagre gi pesa mapiny to onge medical cover. Ng'eny gi be nigi families to ng'eny gi noweyo tije madongo in the hope ni biro ndik tich. Sani pok ondik ni tich. Then nitie mar ang'wen issue mar health. Sirikal kata TSC pok oro pesa mar NHIF seche ma wuoyo kodi. Miso ni jopuonj mang'eny ma nyote e hospital ng'eny gi cannot pay NHIF. Pesa oseng'ad kuom jopuonj to pok oor kuom demonogre. Third party deductions en gima sirikal kata nigi shida mar remit. Koseng'ado pesa kuom jopuonj onego tere ni duol monego ni dir gi pesa no. Onge haja ni jopuonjewa manie hospital inyalo riemb tich ni inyalo riemb hospital nikech jok gi golo pesa mar NHIF to riek pesa noseng'adi gi. Koro magi nigi yiero mang'eny pok ikere gi mek JSS ma affect jopuonj. Koro seche mwadhi e half term ni onego bedwa bed piny to wawach ne sirikal ni ka pesa ma sirikal ok nyal oro mae pes capitation mae pes NHIF ma miyo jopuonj thieth e hospital mek bed ka mineto osegolo pesa mar thieth to nitie kar kitanda gi chiemo manonego NHIF mago pesa minogo ni oro. Pes pension be jopuonj moseretire pok omi pesa. JSS be issues gi wach barua gi mondik ni gibedo dismissed no be obed withdrawn. Koro ka pes jo JSS pok obedo withdrawn, capitation pok oro, then wanego bed ni wawacho ni kar skul kik yaw nyaka sirikal odoikre mon mar oro pesa go. To kaka TSC wacho kendo wanuoyo there is need for change. Onego bed ni commissioners go itero ot te mondo mi jomoko manyien manyalo tayo TSC gi jopuonj e millennium manyien mar CBC ni. Joka pod odak e system mar 763 o kata 844. Sani system mar CBC dwaro jok mabiro gi paro manyien, paro mar learning gi unlearning. Kae dwaro kata commissioners manyalo paro kaka somo kata sekta mar somo nyalo dhi mbele gi jopuonj mabiro koa e mbalariany manok ochwad e skul ma ong'eyo right gi. Magi ok gin jok moko minyalo buoga ni riembo. Magi jok mong'eyo right gi right from the time mane gin e primary gi e secondary kane owachi ni onge chwalo nyithindo gi. Erokamano ahinya japuonj. Erokamano ahinya japuonj Awange. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Polo idwa ami thuolo mano mar dakika achiel mano mar wachni mogik watieko. Erokamano. Chandruok ma pod wantiere godo sani ma koro wang'iyo ni jopuonj mano mi barua ma oriembe tich. Ginyicha e skunde mancha gipuonje iyudo ka ne japuonj achiel e skundno to sani koro oriembe tich. Koro nyithindo ka ng'eno dong' onge ng'a puonjogi to onge japuonj mano ndike skundno kaka permanent and pensionable. Japuonj ni ema puonjo almost everything. Nitie skunde mag gine mano ndike. To onegore mondo wa resolve wachni piyo piyo kapok saa oro dhi nikech nyithindo dhi half term to pok opuonjgi to japuonj manyicha onego bed ni puonjogi be koro riembe tich. Namba ariyo mogik en ni onego watim assessment ma bende sirikal onego bed ni osetimo sani ni junior secondary school mane giwacho nobed domiciled primary bende is it working? If it is not working, and I know from the ground ni junior secondary school ok work a primary kamano okete otamore grade 9
mabiro next year, it is important mondo sirikal omaka okaka dhiang' gi tunge to maka to kel grade 9 e secondary school. Jomoko ne ywak ni grade ni jokupet wanodwaro mondo jopuonj jokaka obi e secondary mondo wabed gi numbers. It is confirmed ni by law kata gibed mane primary kata jopuonj ka bede primary kata jopuonj ka bed kanye to gin members makupet. So onge gimwa lose, onge gimwa add. Joka pod members wa makala sani Kilifi County wan gi members 238 mwa JSS. So sirikal okawo jo nyithindo ka okete secondary. Wasetim assessment onge gima dhi mbele e primary level. So otherwise wan kono jopuonj watemo kaka dwaro mar jopuonj en ni wan wakonyo nyithindo for the future, walemo ne nyithindwago kama wanyalo timo watim, kama otamo wawe uru, to lweny bende wameda goyo nyaka chieng' moro dwacho wawinji. Erokamano ahinya Opolo Imedaguni, erokamano ahinya kuom to kodwa. Okinyi ma kawuono achiel kachiel kintiere county mano ma Kilifi. Ne korom ga jong mage welo mabende nwantiere godo okinyi ma kawuono Zablon Awange jagoro ma Kupete county ma Kisumu, erokamano ahinya kanyakla kod Opolo mano jalup jagoro mano ma Kupete county ma Kilifi. Bende wagonu erokamano. Wan wabiro bedo wang' jopiny kendo it jopiny mano mar luwo kaka chal mar weche makamagi biro bedo kadhi. Ne korom ga jong oseromo kanyo saa 5 mar onyango gi kanyo bende makelo we giko mar chal mano motenre kod twak mano mar mbaka oromo. Chenro makamano chako sa 12 mar okinyi gi nyawadwa Joyce Duor oriti uru masani. Kiny isamo budget mano mar rekomenda mar higa mar 2024-2025. Chenro mabende biro bedo kwaluoni achiel kachiel. Wang'eyo ni migepe mage mabende biro yudo pok mar omenda maloyo migepe mamoko. Kokamano chenro mamoko pod dhi nyime. Akaw yogi sani ibed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw.